penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata chendo ni Nandutho Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi. Thuolo machielo ong'ala machielo wapuonjre wang'i kaka wanyalo bedo koda ngima makare nikech ngima en mwandu. Yiena mondo miarwaka wendo wa kendo jalony marwa bonyiso nyinge ng'a en nyakanyo lonyo weche mage kae to bonyiso gimo miyo kaune ntiere penj laktar machiegni. Erokamano Ruth, nyinga Dorothy Omolo, an jalony e weche mag dang'ni mag paro. Nyau Genya, to adongo Manyata Kisumu, koro nyiso ni an okeu Kanyakwar Manyata. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Ok ang'eyo ni kawuono diher mondo magoo mbaka e weche mage nikech gima ng'eyo ni iberga e weche mag dang'ni mag paro, kaka ji nyalo dak makare, kaka ji nyalo duoko chien gik machando gi kod weche makamago. Kawuono diher mondo magoo mbaka e weche mage? Kawuono wawuoye e weche mag cheko dang'ni mar paro, kata ng'iyo, kata ranyisi mage mag dang'ni mag paro. Yes. Nyakora Ramogi Ajwang', isebedo kiwinjo ga weche mag dang'ni mar paro, dang'ni mag paro, dang'ni mag paro. E chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono kawana wadwani mondo wang'e kaka wanyalo cheko, kaka inyalo ng'eyo, kaka inyalo rango, kaka inyalo ng'iyo ponono ni isechako bedo kod dang'ni mag paro. En ang'o gini mabotimore e kit ngimani? En ang'o mabotimore e pachi? To en ang'o gini minyalo timo tok mano? Machiegni thuolo mari. Erokamano. Dang'ni mar paro ka wang'iyo kata ranyisi mage achiel ariyo adek moko mag dang'ni mag paro ma ji ok ong'iyo kata ma ji ok parga ni nyalo bedo en nindo ahinya kata nindo asika. Mano ing'e ni ng'ato kong'eyo ji wacho ni an ahero nindo. Nindo asika no bende kelo dang'ni mag paro. Kata en ranyisi moro mar dang'ni mar paro. Kata bende kichako yudo chuny mayudhore, mano bende ranyisi mar dang'ni mag paro. Ng'ama kobet to owinjo mana ka en gi mifwadhe kata pache ringa seche te. Gik mang'eny, en gi gik mang'eny ma opare wiye ahinya. Mano kobudho ahinya bende mano nyalo bedo ranyisi mag dang'ni mag paro. Kata bende koso oko. Dhano machiemo onego bed ni dhi oko. Kok nyadiriyo odiechieng' to kata nyadichiel ok rach. Lakini kosa dhi oko kabisa bende ok ber. Koso nindo. Idhi nindo to iyudo ka ikawo seche mang'eny mondo mi nindi. Ama kata kinindo to chiew ni yot e nindo. Miwinjo kama ama ng'ato kochiewi to dok e nindo bende. Bedo matek. Yes. Mago bende achiel ariyo adek moko ma ng'ato nyalo wacho ni ok ane. To bende ma ji ok parga ahinya kata ma jowa ok ong'e ahinya. Change mar appetite. Idhi chiemo mang'eny ama chiemo matin. To kichiemo mang'eny tibo yudo kowe gik mamit, gik mag sukari ka. Ama kowe ngano. In kapok ichamo mandas to chunyi ok oyweyo. To jomoko bende yudo ka en gik skari. Oyudo gik skari. Jomoko madho soda kabisa. Sana Coca-Cola. Jomoko madho soda kabisa. Ama yudo ko chamo chocolate ahinya. Ama yudo ko en onang'o ga nang'a skari seche te. Mago koro mago ranyisi ni nitie gimoro mok ber e denda. Ama kiwinjo ki ni jonya seche te. Iwinjo ka gik manitimo kata ka ni ihero timo editing moro, ihero timo somo, iyudo ka koro ka odiochieng' ni nyalo somo pages 10, iyudo ka koro en mana pages 2 kende minyalo timo ang'o. Eminyalo somo. Koro iyudo ka gik moko gidok chien mos. Mago ranyisi mondo mi ing'e ni gimoro ok timre maber. To kinyalo fwenye chon tidhi bedo maber mbele. Moro kaka wamedo sudo gi chenro ni Nyakora Ramogi Ajwang', daher mondo in bende kama intiere ichaka cheka ne ngimani nikech wacheko kata warango kata wang'iyo weche mag dang'ni mag paro. Ineno ka ang'o gini malokore e kit ngimani, kaka yandi chiemo, kaka yandi nindo, gik mani hero timo bende pod itimo gi kaka nihero timo gi cha. Samoro ihero wer, ihero miel kod weche makamago pod itimo gi. Ihero bet go ganda koso sani kod idwani mondo mi bed kendi. To kopogore kod in owuon kata jagono mantiere machiegni kodi, bende moro nyalo bedo ni osechako bedo kod dang'ni mag paro to en owuon pok ofwenyo kaka ng'at mantiere machiegni kode inyalo konye fwenyo. Kapo nono ni koro wadwani mondo wadoge chien matin. Diere mokalo kata ndalo mok tin mokalo. Ne wantiere diere mag nyasi, mor, ji nitiere kanyakla mang'eny. Kaeto dichiel jodonje weche mag dwe mar achiel, jodonje weche mag school fees, jodonje weche ma bende nyalo kelo dang'ni mar paro to shift kata lokruok ma apoya kama kata doko ni ji nong'eyo ni January biro pod
nyalo kelo dang'ni mag paro koso to ere kaka wanyalo fwenyogi, ere kaka wanyalo timo? Mana adier, lokruok no kelo ga dang'ni mag paro nikech sama nyithindo loro skul, ji ni ot, chiemo, samoro kata nionge moro malich ahinya Disemba no, lakini kata gik moko kwe, ineno gik moko kwe, to ng'eni kata ka nok ichul school fee to ji nyaka chieme ot, dhano bo medore ot, ineno? Kata ji obet te, to in eming'i, ineno? Koro mago bende kelo dang'ni mag paro, kendo kelo rach dang'ni mag paro mikelo gi seasons ni kata period mar Christmas ni en dang'ni mar paro moro ma ji ok thor wuoye kata kane in ok ithor wacho, lakini iwinjo mana ka i-complain gi iye gimoro ok ber, something just right, gimoro ok timre maber, ineno? Nikech iyudo ka chiemo mane mogo mane kirego mogo ilongo nade gorogoro ariyo mane tero wige ariyo kane nyithindo ni skul, sani chame gi wik achiel. Ing'eni mano budget opogore. Koro sama ang' chopo January sama koro ji dwa dhi skul, kane joma nochul to ing'eni nochuli Disemba kuchocho. Tarik 23 kata 20. Chuli Disemba kuchocho. Tidwa go okang' gi pesa manochuli Disemba cha nyaka January tarik 30. Ineno? Koro mae okelo dang'ni mag paro, okelo stress ma ng'ato bed godo piny, okelo achiedh nade chiel ariyo adek mang'eny. To kipenjo ni gima wanyalo timo, ananyiso ga ji niya, king'e ni Disemba biro, nikech salary cha ok ni salary cha di change, obiro mana kaka obiro ga pile. Koro gimitim kineno ka nyithindo especially kwadonjo third term kama, chaka chulo fee matin mar mane ng'e chulo January nikech isechulo fee mar third term. Koro sama gisedonjo skul ma gisomo chak chulo mar first term. Idhi do kata kidonje e Christmas ka nikech nyithindo ok dwa ng'eyo. Nitie jomoko be midak godo mok dwa ng'eyo ni ma ok timre. Manyiso ni in ema wuon manyaki go okang' kata nyaki kaw okang' moro mondo mi iyud caution minyalo timre nade, minyalo lware mondo mi stress mar Januar kapok ichopo iwacho ga ni gini 72 days, kapok ochopo 72 days 30th kocho mondo mi iyud pesa moro mondo ogoyi jack to kochakore dwe mar apar kanyo in chaka mos mos. Kopogore kod mano bende, nikech wago mbaka kendo wapuonjore Nyakora Mugia Jwang'a, in bende pod inyalo chako donje twagni kitudori kodwa yor SMS, namba mar SMS en 23600. Kopogore kod mano diere ni ema kapono ni ng'ato kotang' tibro po kidonje weche mag dang'ni mag paro e weche mag pesa, weche mag finances, nyalo kelo ni dang'ni mag paro nikech dweche ndalo gi kori neno ni ng'enya, ionge gi pesa, idwa chako holo kendo, kachopo giko dwe ichak ionge gi pesa kendo, idwa chulo gopegi. Ere kaka wanyalo konyore nikech mano osekalo chat nosekalo, nok wachulo fees chakre Oktoba, to sani nyaka wachule, nyaka ji chiem, nyaka ji dagi. Koro kaka wanyalo yudo caution mwagore kendo nikech osetimre. Koro kosetimre to of course ok wanyal dok kama nwae. Let us work with gima wan godo sani. Problem oseneno, shida nika, wan gi shida nika. Kichako ni dwa complain, to shida ni dhi bedo maduong'. Kineno shida ni as it is, sano donge wadwa chulo rent, wadwa chulo school fee, donge? Kikichak ni yawa, imagine, pare, ineno mano, ntie kaka obwongo chako neno mano ka pith moro maduong' kabisa. To kiwache keni wacho ni mae onego beno chulo fee kama, onego beni atimo rent ni kama, onego beni atime kama. Kin golo gi ewi iketo gi piny. Mae mana psychological, kapok ichako koro holo pesa, nikech holo pesa nyaka ng'iyo hola pesa. Sami biro ira kibiro holo pesa, kisendiko gi piny, ing'e kaka idwaro timo gidonge. Sami biro ira ibiro kwa lab Dorothy konya gi pesa machal kama, kanyisi ni aonge godo, ta aonge go. Koro kiki mak na aonge go, mani ng'eni dang'ni mar paro be mokwongo maji ok nini, maji ok consider. Nikech sama dwa nyisi ni aonge pesa, nidhi dok iwacho ni Dorothy cha tindo chaji, Dorothy cha labda an godo to kadwa mi ama aonge godo. Koro kochopo sami dwaro kwayo peska, tikwayo peska king'e idhi duoko gi nade. Dongi kwayo gi kochopo kama to ng'eni giko dwe biro, ng'eni giko dwe ko bibiro, dong odhi biro pesa chok dhi medre, pesa chok dhi change. Odhi biro mana macha. Koro nyaki ng'e kiduok kane ng'ane omi 5000, idhi duoko 5000 chate kose duoko matin. To kise duoko matin kata duoko
sami duoko matin bende ong'eni dhi duoko matin mondo mi ichak iyud gima chako kowi nyaka February nikech kikawo ichulo te mano nyiso ni ichulo ichak ikawo kendo ikunyo bur mondo miponggo bur machielo to ibodo ka cycle ni ok chung obodhi adhiya kamano to koro samo dhi kamano okelo ni dangni mag paro mang'eny kabisa in koro wi bariga bara pile in ichwanyori ga chwanya pile kane in ng'ama jaber kaka Ruth kama idoga koro dendi ochako ng'akre ang'aka kati wich Nivea mi wich season wich 444 wich Vaseline wamake maka kanyo Nyakwara Mugia Jwang waduogo bang' thuolo machuok mokalo to gima wayudo ka ani kapo nono nok watang'a to en gima nyalo luoroga kodwa ndalo biro to ndalo kalo nikech samoro nok wachano chon chakre dwe mar 10 chakre sani watimo nang'o ere kaka wadaka mani gima jalony Dorothy temo leronwa ka mokwongo wacho kacha ni nyaka ing'i mi yie ni ka ato chandruok nitiere chandruok ni kise accept mi yie ni nitiere kori chako dang'e matindo tindo to wacho ni akenge kamatin kapo yadi nyoga moko fuko to intiere kod cham inyalo rego dogi regi weche mag nyiewo moko fuko go ing'ad piny pesa ma itiyo godo mabalang' moko onego bed itiyo godo gimago wamako godo kanyo ka waduogo wadhi nyime kisud kata matin. January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake. Atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wagombaka wang'eyo kaka wanyalo konyore wageng' weche mag dangni mag paro ahinya kama wantiere ni kaka oganda piny oridore piny tek to gik moko bende nyaka dhi nyime seche ma gik moko nyaka dhi nyime ni ino wuona ngima ni bende irito nikech kok irito ngima ni to koro gima nyalo wacho ni timo wanyalo wacho ni onge nikech ngima e mwandu maduong' mapok nodwaro yudi kanye mane wantiere Dorothy kane wang'eyo kacha gigo ma ng'ato nyalo timo mondo mi oyud kaka onyalo geng'ore kik obed kod dangni mag paro en owuon ka ng'ato pok orango ne mana kaka no wacho Ruth ni gima long'o kendo gima ng'ato kongo timo mokwongo kabisa en yie ni problem oseneno en yie chandruok nitie to gima kelo gima miyo chandruok ni neno ni chandruok maduong' ahinya en ka kizungu luongo ni expectation samachal kamae ng'aneno nyisi ni obro chulo ni obro mi pesa moro matin bug godo kari moro pesa tani ka omigogo kwano sani kidhi ire to onge go tembe samoro onge go adier nikech embe to onge go adier samoro en godo to onge ok inyal timo ne gimoro nikech mano pesa ne koro mano mokwongo kelo shida e dwe ma wantie ni expectation no en ni idwa bedo entitled gi gir ng'ato mano dhi moni nindo odhi maikwe to odhi mai kose maikwe to mano nyiso ni
kata chiemo bende ok idhi chiemo makare. Iwinjo? Koro sama wan e yie kae onego bed ni wang'iyo ni kiseyie ni shida ni mae shida man godo kata mae gima osetimore kata mae gima oseyuda. Koro sama iwuotho e gima oseyudi ni iwuotho ki expect gimoro amora. Kidhi ka ng'ane to nyisi ni ma anyalo konyi sawa. Kini dwaro 5,000 ta mi 200 mane man godo. Kaw 200 no donge koro afadhali donge 4,800. Koro yudo ka matin idhi kibugo. To mok inyal bugo sani. Ken ka ne en school tiwuoyo gi japuonj, inyiso japuonj ni ma ema nyalo chulo nyaka ma. Kimia wige 3 tabro yudo ni kaseyudo ma mondo mi ipunguza pressure cha. Koro ka chopo giko dwe to make sure ni ichaki punguza koro en ga week ka week, dwe ka dwe. To kapo ni in ng'ama dhi tich, achiel 2 3 yudo tije moko ma lebda wach ni ondiki tich idonjo saa 2 tiwuok saa 11 ng'enywa en kamano donge in gi simu lweti ohand ni moko tinde timo nyaka gi simu manyiso ni nyaka ibed gi yora achiel 2 3 moko ming'ini nyalo timo ang'o inyalo yudo godo omenda achiel 2 nweng'o matin. To kapo ni ionge tich ma ok ondiki tich ok inyal wacho ni ni beta nikech koro in muso lwete miya ok timre kamano. Mano dhi medi stress to sami biro kwaya tichuna cha imbe miya stress. Iwinjo? Koro nitie tije matindo ma casuals ma ji timo matindo. Nitie inyalo dhi luoko ne ng'ato, inyalo wang'o oduma e bath ndara, inyalo uso omena, inyalo uso njugu, inyalo timo tije achiel 2 3 matindo mondo mi sami dhiro kwaya sami dhi kwa ng'ato gimoro ibende bed gi gimoro timore nade ma inyalo med godo. Wang'iyo ni kuom ranyisi kaka oganda jorotenge wang'iyo gani wacho gani beda jachir, beda strong. Wach mar bedo motegno beda jachir ni nitiere kaka bedo winyo ji nikech samoro ng'ato hinyore, ng'ato pek, nitiere kod pek moro ma samoro ok ochuno ni nyaka itimne gima nodwa ni timne cha. To nitiere kata kaka inyalo chiko iti, kaka inyalo winjo ahinya kuom joma chwo. Ere kaka ma athoro chwalo weche mag dangni mag paro. Gini inyo joma chuo sana molo joma mon. Beda motegno. Ilungo gi idand dichuo. Idand dichuo beda kasria kasa. Koro sama wacho ni sami nyisi ni kasria kasa no. To mano nyiso ni in ga gi agulu moro mama otimore ikano kasria kasa idiye. Ma otimore kasria kasa ikane. Ma otimore kasria kasa ikane. Koro ndalo kaka ndalo medo sudo iyudo ka pressure cha koro ong'eny. Pressure cha ong'eny. Pressure cha kaka medo bet mang'eny e kaka dendi, e kaka obwongoni, e kaka ngimani chako dhi piny to dhi piny pile to dhi piny pile. Koro sama ng'ato nyisi ni rianri, kasri, tim kama mokwongo nyaka ielewa ni anan kanye. Sama ginyisa na tim kama anan kanye. Anyiso ga ji pile ni sama ng'ato nyisi ni rianri to tim negi atima rianri ariana tim negi atima. Sama ang gini ogoyi to goyi ng'ata di? Ogoyi ino wuon ng'ata achiel. Jomodong ibro winjo ni machacha ne ang kona ne wadwa ne jatich manwa tiyo godo ne ng'ane to kane nyingi John idhi piny John ng'ata achiel. To kane nyingi Peter tidhi Peter ng'ata di? Gini goyi ng'ata achiel. Koro sami nyisi ni rianri cha onego bed ni chopo kamoro miwacho ni an koro kanyal tamora nade okanyal rianora oroma. Koro kapok ng'ato chopo kama koro piny obage kamano nyako penjre ni anyalo amodho mang'eny moroma nade nikech kata pi kimodho mang'eny to chopo kama koro iyi timre nade oromo okonyal kawo kendo iyudo mana ka koro gichako timo ang'owa gichako duogo oko. Mano bende kaka samisa ma ng'ato nyisi ni rianri idwa rianri nyaka karang'o to gini ka hinyi to dhi ng'ata achiel. Dorothy aparo ni ma en gima joma neno chenro ni duto te onego bed ni koro sani wapuonjore ni nyaka waritre, nyaka we take care of each other. Tiende ni wantiere ot ka kata wantiere family, nitiere ng'ata achiel e family kata ji ari family mokasa ni rianri ariana wanego ng'ani kata wahinyo ng'ani magiko ni wabedo ka pressure mwaketo ne dhi bedo mang'eny mokalo odhi bedo kodagni mag paro ema ng'ato dhi piny dichiel. Kato ino wuon nyaka ikwongi ritri kapok irito jomoko. Omiyo mana kaka jalony
Dorothy wacho chopo kamoro mwacho ni okanyal kata otamore mondo mi konyri. Mana dia. Antiere kod penjo mang'eny ka inyalo yiena some SMS ariyo adek kaito wadhi nyime. Antiere kod penjo ka wacho kacha ni penj na jalony ni ng'ama kalo e chandruoge mag yena mondo mi akal mano. Kato wacho kacha ni penj na jalony ni kapo nono ni pesa onge e ot mar adiera gini kelo dang'ni mang'eny mar paro. Usetemo tok nyalre nyithindo nitiere dala ji onego bed ni dhi skul kod weche ma kamago itimo nang'o nikech mana gima nawacho cha ok ibi wuondori. Mana dia. Giwacho ni pesa onge hach. Ochakore nang'o mokwongo? Kosoga? Gimomiyo penjo no chakore nang'o? En ni mondo mi nikech nitie gimoro ka gimoro nigi chakruokne. Koro mindo mi ochop kama wantie ma wan nyaka gi nyithindo e ot hach ma onge gima wasudo, onge gima ok timre. Mokwongo wan watimo wach ni kaka gine keny. To sama gibe giwinjore joma nie keny gi. Be giwinjore mano mokwongo. Ama ng'ato ema ing'iyo ng'ane monego be ni kelo to ka ng'ane ok okelo to timre nade? Orumo kamano onge azin waonge yo mora mora koro geno onge mano gimo kwongo madwaro ni janeno wano openjre mokwongo be wan gi winjruok kae sawa waonge godo ini nyalo timo mane nyaka kanye ananyalo timo mane nyaka kanye mondo mi warom kamora achiel foundation ni waonge godo ni sawa to koro wadwaro romo kanade wate nikech ka ngibet ni aonge godo timbi biro ni aonge godo dong koro piem chako bet dong okelo dang'ni mar paro dong okelo chwanyruok dong okelo achiel ariyo adek kae koro nyaka nyithindo mano konego be ni ng'eni onge timore nade oseng'eni onge lakini adier ma wan godo kae sani ni gi pesa onge gini onge mane foundation mane adier lakini wadwa wuotho nade mondo mi wa converge kamoro achiel malo kae mondo walo foundation kamoro achiel koro mane manyaka gipenjre ananyalo timo ang'o nyaka kanye ini nyalo timo ang'o nyaka kanye tisetimo ang'o nyaka kanye tasetimo ang'o nyaka kanye practically mondo mi sama wabet piny ok obet piny ka wang'iyo ni nikelo ang'o anakelo ang'o andong mane takelo kanyo cha nene kae koro kwa blame ng'ata chandruok oseneno koro wachake gi kama entie ang'o minyalo timo wan go duma chandruok nitiere kae Dorothy yes kapok wang'iyo ikelo ang'o chandruok nitiere ka wantiere ka ere kaka wadogo ka mokwa bedo kod dang'ni mar paro ne jogo maneno chendo ni gie lak seche gi manitiere situation kata mantiere okang' makama gie lak seche gi gima temo wacho ni nyaka winjruok kuongo bede nikech sama winjruok onge to adhi bet ka ng'i sama bet ka ng'i no adhi penji ni kara into dakitimwa nikech ana setemo in dakitimwa ineno kama koro koso nindo dhi bete ineno kama koro chwanyruok dhi bete ineno kama koro complaining dhi bete mage madhi escalate kaso kelo dang'ni mag paro moko ka koro wicha ko bari dendi chako rami nikech pok ubet piny mung'iyo mu accept ni chandruok ni en ka ji ariyo gi dongun ji ariyo odni chandruok ni wan godo ka to en chandruok mane school fee onego wachul onego watim ma ochakore gi ng'eyo and accepting ni shida ni nika to shida ni en mane to kuse keto gi kamoro piny kuse ndiko gi piny then uchako gi which one is very urgent ere ma dwaro attention immediately to madwaro attention immediately en school bo wanyalo wuoyo gi japuonj be wanyalo timo ka en gweno wanyalo tero ne japuonj gweno ka en oduma be wanyalo tero ne japuonj oduma nikech wasepango gi mano e okang' mokwongo ma yot kabisa mondo mi ichak tatua shida sama gine wito gi ng'eny koro kine en school fee en wach ni uonge rent en chiemo en achiel ariyo adek koro pang gi mondi jawinjo wano okwongo ng'e ni shida mane kose keto gi piny te to chak ng'iyo ni mane ma en emergency ahinya then from kose chopo kose ng'iyo ma en emergency ahinya no then solution dhi nene bathe kae wanyalo dhire japuonj ka ne en school fee wanyalo dhire japuonj to japuonj ni kwa dhire japuonj dhi nyiso wang'o nikech nyakitem kibet to ng'e ng'ama dhi timo ni gigie nyakitem in owuon yes
en okang' ma wan wawegi ema nyaka wakaw gi kama wantiere gi chandruok mantiere. Chandruok maduong' en ang'o ka a samoro isedhi misingo dhogi japuonyo dagi ingo machiemo ing'yo koni gi kocha yudo ka nitiere kata kod diek moro ariyo ludhi ema nego ni thuol. Bende anyalo kawo dienda achiel ater matin kik adhi gi lweta nono po nono ni otamore itimo nang'o. To mokwongo nyaka yie ni chandruok nitiere ka a ere kaka wanyalo wuok e chandruogni. Yienwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime Nyakwara Mugia Jwang'. Seche ma kaw yweyo no ka nitiere kod penjo ore SMS. Namba mar SMS en 23600. Kaito bende wapo yawo line mar simu mondo migo simu ipenja laktar. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakwara Mugia Jwang' twak mar rameny piny. Chik by chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kuku mar tend ODM ong'ado ni ogai margi Dr. Oburu Oginga dhi chako ayanga lalruok gi duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro. Koro en mana kaka ng'ato ka ng'ato nigi lekne, koro ebe manen mana lekne. This is just a strategy for the president mondo win Luo Nyanza kata divide Luo Nyanza and rule. Jopiny medo golo pachgi e wi okang' mar Eliud Owalo lando ni odhi laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Wan tie gi laboratories ma nyithi STEM dwa dhie, wan tie gi room mar French, wan gi room it's a classroom mar music. Jopuonjre odonje grade mar 10 e kinde mamoko kuom jonyuol to pod ywak e wi pek manitiere.
Penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu weche mag dangni mag paro gi kama wantiere ni nyako Ramogi Ajwang inyalo bedo kod penjo mora mora waseyaw lainde wa mag simu go simu e line kata e namba maine screen mari SMS bende na 36000 iyudo gani ka ji loro higa ji bedo ga kod paro kata resolutions ni kapo nono ni achako higa manyien tadwa natim magi mam thoth ne yudo ni kochopo dwe mar juma mar adek kata dwe mar adek dwe mar ang'wen gigi poko timore kaka ne ng'ato chano gini chako miye paro kendo gini chako mai kwe ere kaka wanyalo ng'iyo kata kaka inyalo ritori mondo mi resolutions mani keto ka kik chak lokre ni chandruok machakini. Erokamano Ruth. En adier ni higa ka higa kar Januar ama ka Desemba rumo Januar ka ng'ato pango aniga ni adwaro save higa ni okabidre shida makama higa ni adwa timo kama higa ni to kaka ndalo medo dhi iyudo ka gigi samoro ok timre ka kipango kaka ni dwaro samoro chandruoge achiel ariyo adek moko neno ogoyi makoro kata yud gi kaka ni pango cha ok ringi nikech yudo ka koro ipango dhi kama to koro weche te dhi kama mano dhi kelo shida kapo ni pango mar piem peer pressure kata mar tango ne ji to ka ni pange ne in owuon to adjusting ni nyalo timo adjustments to ka ni pango na dwaro nyiso adwaro mondo ng'ane maka ng'ane one ni abende an kama to mani dhi hinyiri idok dala Disemba ombese ni maniga dala nigi simbni inionge simba to in Nairobi aya kiduogo to pressure maki ni by dwe mar ang'wen adodo no sete mang'owa asegedo ama asechako chungo gimoro to kadwa mana chungo odlo kadwa chungo gebo magi nenono adwa chungo od matafari mani ng'eni dhi gi pressure mano nyiso ni resolution mitimo ni itime gi pressure itime mari no wuon itime mar nyiso jomoko ni abende antie ineno koro samidhi kanyo to yudo ka ngima bendo pangore kien pressure moro owuok ka ng'ato tuo ng'at gimoro timore iyudo ka koro kaka ni pange dwe mar ang'wen cha ok odonjo pressure osechako idho nikech mondo mi recover from dwe mar ang'wen idhi recover labda dwe mar 8 kuchocho kata par mano gimi pango cha osekethre pressure mokwongo achiegni dok dala inyalo yena ka wiye simu yes hello penja laktar hello hoje Kisumu machiegni nayudo petiketo ne mtoka wa piny mangia ne sok mate aida desal kata Russia nogo ya otima sisi ke marai ko kana de mone okili ai yeda so ningi mara ko takundade ane okwawinje maber ahinya kwayo ni mondo mi ukaw na penjo ne kaito wachwala okwawinje maler ahinya kusiwinje Dorothy okwawinje maber ahinya kwayo mondo mi wachak wakaw line no kendo ne wang'iyo kacha timo gik moko gi pressure onego beni timo gik moko ne ino to kik itim mar nyiso ji ni nyalo timo wadhi nyime gi kanyo koro kitime ne in owuon tiyudo ka in gi thuolo mar ng'ukni matin duoke kama manipulate kama lakini kitime mondo mi nyisri tidhi yudo pressure koro mano en resolutions tete ma ji timoga samit bet piny kindiko gimoro kata kiamua timo gimoro timne in owuon mana kaka nowacho kapok waduogo yamo nowacho ni samitimo gimoro ne in owuon kapok imiya pi kapok abiro kwayi pi make sure ni in nigi pigno mang'eny moromi makoro sama kwayi timiya imiya nikech in godo ok imiya nikech ionge go wawinjo koro ionge go kinyal chiwo jomoko chiwo gima onge gionge godo nikech ok inyal nyisa na onge go bro chuni ni dhi kwa ng'ane nyalo ya kawie simu mar Dalmas hello penja laktar hello machiegni Dalmas apenjo ne ya dal mar paro ni to nyalo bedo kuom nyathi
ma osomo to koro kalo maber to onge school fees. Koso dang ne paro nyalo maber kum janyuol kende kum koso nyathi school be. Mano penjo maber mokalo. Aha, machiegni. Erokamano. Dang'ni mar paro ok onge ratil moro amora mopim. Ok oyiero. Koro yes, kaka ma nyathi man okadho maonge school fees no en gi dang'ni mar paro mang'eny kabisa. Emomiyo yudo kaka nyithindo moko hinyore e weche machal kamae. Dang'ni mar paro dhi mako jonyuol kae nikech nyathi gi okadho to nyathi obet e dhot. Ineno. Dang'ni mar paro dhi mako nyaka osiepe ma nyathini nigodo, osiepe nyathini. Koro en gima ochakore ka to dhi kamae. Nyaka nyithindgi nyathini bende dhi bedo gi dang'ni mar paro. So dang'ni mar paro ken mana mar jonyuol kende. En nyaka mar nyithindo. To kaka janyuol ma samoro nitiere kod nyathi ma bende nitiere kod dang'ni mar paro, nikech kaka janyuol waneno ga ni ber ka warito nyithindo. Ere kaka inyalo protect nyathi? Ere kata kaka inyalo konyo nyathi mondo mi kik gini hinye? Ka in bende ikonyori nikech in bende gini hinyi ka. Gima wanyalo timo kata gima Dalmas nyalo timo sani kaponi en e wachno to wuoyo ber. Wuoyo ber malo gimoro amora. Okaw nyathini to sama wuoyo gi nyathini kik owuo gi nyathini konyise kotemo justify gimomiyo pok odhi skul nikech chutho nyathi janyuol onego beni rito nyathi. Chutho. Janyuol onego beni ng'eyo kaka nyathi somo, janyuol onego beni ng'eyo kaka nyathi chiemo, mago are basic. Koro sama wuoyo gi nyathini to onego beni otemo kelo nyathini machiegni. Mondo nyise ni ok idhi skul nikech ok waheri. Ok ni ok idhi skul nikech ok wadwar chulo ni school fee. Make kanya ka wie simbo kelo katwa dhi tudo mano kod mar Okelo. Penj laktar Okelo. Halo? Yes, Ruth binade. Adhi maber machiegni. Mayu gi jakiranda dang'ni mar paro moko biro kama. Samoro in gi nyithindo gi dhako. Famili ute. To kidwa timo gimoro dhako kori ni watima fast. Finally, you end up ni samoro fiyo kudhi obedo at the right time. Kuro kipenje to watim ta anang'a dhaka ni ang'eng'o. Samoro uonge ot usiko Nairobi, kaka jo Nairobi. Samoro ionge kata kaka igedi. Koro wacho gi kata nyathi moro nigi shida moro kata watu moro nigi shida. Oyudore dalo. Nia ana dhaka ni ang'eng'o to ene moketo ni weche mang'eny ewi. Koro finally bedo blame. Oyo pesa cha bedo mang'eny. Ma ere kaka inyalo konyo mondo mi ma watim. Ere kaka inyalo timne mona ina gi counseling. Kaeto wabedo gi kwe ngima ni. Winjo ka daktari wacho mamit ni koni ma agulu ne urumu. Chak koni ma agulu ne kata agulu gi bedo mang'eny. Finally yudori hospital. Ni pesa negi. Konya wacho ni kao kama na dok karu pechie. Erokamano ahinya. Owacho makare. Koro watiek mar Dalmas mondo miwa makma. Koro Dalmas ko bed kaene ma ene in gi chandruok ni to ka nyathi cho bed godo piny. Kiko we nyathino mondo otim guesswork ni jonyuol timo maje mon jonyuol ok timo. Ang'o matimore ang'o mok timre. Nikech mano gidhi wito nyathi chocha. Ginyalo lale. Onyalo donje peer pressure, onyalo donje kong'o, onyalo donje gimoro amora ama nyathino kik giwit nyathino. Koro sa ogitem kelo nyathino machiegni giwuo. Sama gibet piny ka giwuoyo kik ibed gi blame game ni nyocha pango mae matimore nyathina to nyocha pango kama to timore kama to waneno ni wada timo kama to koko timre kama then by kamae wanyalo temo kama to nyathi chacha dhi elewa to koseelewa to gidhido kaka giwuotho karachiel to en mana ni kik ng'ato wuoth koni to ng'ato wuotho koni giwach dhok achiel kaka jonyuol gi nyathini kik gipang ntima gibo wacho kaka jonyuol kigin lakini magi expect nyathino nego beni winj giwuoth gi nyathini yo achiel nikech nyathini e the primary ma nigi shida maduong' molo kata kaka gin godo kaka jonyuol. Koro kwaduogo e wach we akaw simu machielo kae to ibro riwogi. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Halo. Wawinji machiegni? Uriyo maber. Wariyo maber mitain? Abe antie. Erokamano. Asebedo gi shida moro to koro ema dwani mondo ukonya wachni.
nyocha siko ka paro an gi nyithindo moko monego bed ni dhi skul. Koro aparo ni moro ni onego atim kama, moro ni onego atim kama. To wich bar moro nyocha ogoya ma mucho mana wiya. Koro ema nadwa penjo laktar ni para kata kiparo kendi tiketo koni nyalo kelo wich bar ma muoch kabisa ma iwe mana ni yamo mako wiyi. Kanyalo medo kanyo matin, wich bar ripo nono ni ok ong'eyo makare bende onyalo kelo chandruoge kata complications kata tuoche maluore. Wakuongo wadogiro kelo kata wadhi nyime. Koro kwaduoko okelo wach malong'o, penjo malong'o kendo penjo makare. Mana kaka nowacho ni joma chuo ng'enygi ok wach wechegi. Okay? Koro gima jok manie situation kaka mar okelo, kiseng'eyo ng'ama in go. Nikech ing'e ni mae to min oda mok abi wite, ok abi riembe, ok abi nini Koro samoro chopo kama wacho ni kochopo tielo 12 kiseng'e ng'ama in godo. Samoro timatima gigi te ki in, kiseng'e ni the right things. Timatima gigi te ki in. Bed ng'e ni rent chulo kama, chieng' makama, school fee kano kama, nini pano kama. Koro mikele ng'eyo ka, ong'e achiel 2 3, lakini nikech katikete odhi miyo odhi gaji to kose gaji to ine modho chako weni gigite. Koro moko kinyisgi ang'ini joma minde chwanyre, moko joma chuo kikunyisgi, moko timatima nikech gigite dhi duogo lware wi. So koro mondo mi avoid that pressure at the last minute, tim minyalo timo tim kendi minyalo nyise to gaji kamae, minyalo bedo flexible ting'e kaka iwuotho nikech iseng'e ng'ami dak godo. Som ng'ami dak godo, ng'e ng'ami dak godo, alafu ing'e kaka iwuotho. Mano is very important. To ma owacho ni opanga achiel oriyo ogol opango keti nyalo kelo wich bar marach kabisa. Koro samo opango gigi to okete wiye. Koro omany buk moro kondiko ni achieng' monego beni achieng' dwaro ma achieng' madwaro ondik moli dwaro ma moli dwaro ma moli dwaro gigi ondik piny ogole wiye. Kosegole wiye onyalo chako nindo to modh pi moromo. Wiye no bro kwe. Kaito ko bare ahinya bendo ne jalno hocho mondo mi oyud kaka inyalo konye mondo mi kik gini chwalre malokre. Kik gino chwalre. Yes. Ka watieko wach mogik minyalo weyo wagodo en nang'o? Wach mogik minyalo weyore godo wang'iyo wawacho ni Ruth, dhano nyaka wang'i kaka wan. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka ibed ng'ama nyalo wacho ni oromo. Ma to koro oromo. Ok nyalre. Sami nyisa ni ok nyalre, ok nyisi ni ok hera, ok onyiso ni ing'ama rach. Aonge godo sani, no. Kiki explain gimo mi wacho ni no. No. Oromo. Mar adek, wabed ng'ama oherore. Herri mondi mondo mi kibiro hera tiseherori moromo. Iwinjo? Mano gima very important. Alafu mogik, kaka ibedo gi family lawyer, kaka ubedo gi family doctor, kaka ubedo ibende bed gi family jahocho. Mano en important, Very important. Bedo kod jahocho mar family. Yes. Mulwa kanyo kuom nus dakika Dorothy kapok watieko chenro ni. Nus dakika. Koro kibedo gi family, kibedo gi jahocho mar family, to mae ng'ama inyalo gonega simu saa asaya. Nikech en family ni. En ng'ama uchulo on family basis. Sama nyithindi neno ka bagi to seorogi ka jahocho cha. Ok idil gi gik moko. Exactly. Imbi golo pressure no mondo mi ng'at molony mosomo gigi kendo deal godo mondo mi okony family. Manyiso ni nitie kaka donjo to nitie kaka wuok. Exactly. Apa ni mano paro maber mokalo bedo kod jahocho mar family. Nyakwara Mugia Jwang ponono ni dwa tudori kod Dorothy inyalo yudi kanye? Office wani Nairobi ka, lakini warumoga Kisumu kendo. Kapok wacho kama uyudo mbui Facebook nyinga Dorothy Omolo, namba na mar simu ng'ama dwaro book session en 074 074 aboro abich achiel 007 to ndalo mabiro diere kae abro gi ng'ama jok mabro bet kode Facebook bro ng'eyo kama wabro rome Kisumu bo organize gimoro ne onagi wabidudu kamoro achiel mondo wuo free of charge. Nyakwara Mugia Jwang mano jalonyo Dorothy mabende ne wang'iyo godo weche mag dangni mag paro. Mokwongo herri kiki chiw ma inyalo kategori piny to podi chiwa oyo puonjri wacho ni aonge go, puonjri wacho ni ok nyalre, puonjri wacho ni oromo. Mondo mi iritri ko kirit jogo mantiere machiegni kodi. Nyaka kendo odiechieng' machielo bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno, orituru masane.